LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakwar mogi kaka pile mapodi dendo ni LTN Luo Trending Nation wan ka endi achiel kachiel. Podi lungano mari nashu mari chino jamono mbele chiene mineno mbele mingo. Mingondo boka kati nyalo wachino mari dhako ngodi nigi chake kore kubnere to podi chwako sitirungi. Kawuono an ka endi gi msani mabende nyoche koya CNN. Neno ka en nyake BBC. Chako duogo KTN to loro gira Mugi TV. Iluongo ni Ajigo Wuda Dori wan go kaendi mabende dhi miyo history mare mar thom okonwa kaka osewuotho sani wanene Nairobi kaendi be okonwa nene to chal nade odhi gi thum nade tere kaka kuonde moko mabende oyude mapek to wach rengni en godo koso pok oyuto maber. Med bedo koda ma pod en LTN kuma mopandi nyenyo elela nyaka ng'watieki. Mama wino Mondi yuduskiza tin mara wino mogo kodeli shatoto D-Star Aboro auchiel nono star Angwen na chela uchiel hash Ambanyaka mama wino Tuseta wino by Elisha Toto asiyoskiza tune Dial star 860 star 416 hash Kiri yanyi minwa Monyuolo ni dichua Asai kiri yanyi mama be Monyuolo ni dichua Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation Kiki gol tindi aungo mathindo Aya Omiyo twang'ne lao machalo laptop ki Nyakora mogi wendo marwa sechopo kaka nineno kaendi wadwa ni okwongo chak ni okoni nyinge kamano no endo bendi okonwa ni to sebedo ka chalo nade jatelo nyoche wanini mwana TV adwa ni kuongi mos jopiny ging'eyi ang'eni ng'ama ji ong'eyo but nitie ing'eni fans wayudo daily samoro nitiere ng'at ma bende koro ni kato pok na oneni kata samoro neni winji ga winja bwana fulrini joge we mark ni ng'ama guest kosidwa mako sawa Mari bro limita. Okay, nyingega kakung'eyo Ajigo Wuda Dori in every media platforms mane nyinga mayudorago. Koro an artist. Ingeni kiwacho ni artist ng'ato. Msanii ni Diamond. Enda ni msanii, mi bado ni artist. Nitie pogruok mar bedo artist gi msanii. Msanii en ng'ama koro osebedo ng'ama kaka Inda kaka Diamond. Manyiso ni ngeni kiwacho ni kaka Inda. Nyiso ni ajawa kai tambua. But msanii to generalize igi. To artist. Do nitiere level. Artist en ng'ama pod oseloso ground but en ng'ama ong'ere. Iwinjo but gini ni kuome artist to msanii en ng'ama koro ing'eno sechope level moro ma koro onyalo bedo recognized kwan na wasanii adek mane ajawa ka mane ajawa Inda Emma Musa jakadala cha nyale Elisha Toto
Dongi wacha adek. Ana wacho ni adek. Inda. Emma. Musa. An magi joma ng'eyo kaka wasani. Ajawa fraternity. Gi as at now. Yes. Bigeni wane oda ungu ura wendo. Iwinjo gima timore. Aungo beber. Aungo bose loso. Iwinjo. To wawacho level mar Inda gi Emma gi Musa. Level ma ng'ati nyalo kwan niya. In gi gini nusani. Ng'ama kata kodhi e bank sani gi ng'ong'o to wacho nodwaro 10M. Timme. Ai. Kara ungo botie matre. Tiera dieri ko. Okay, aungo pod nyalo kwa ng'ato pesa sani ma ole. Okay. Ko chomo kata member ogada CDC ba anaungo ogada bromi. But what about bank kata inu mari? What about bank? Ingeni gimose chopo ni we wasani we chua dai kama. No mana wacha example. Okay. Ko chopo sani ni koro gimodwa koro wadwa timo investment through the bank. Angoni midwa ng'eyo ma koro idwa ng'i duoka. Iwo marach tiwo TV na. No, mana wacha example. Angi TV. Awacha dier makiero tingawa. Sawa. Ingere jaban maka juro bendo wacho kete dana dier na bakora em awacho. Jaban wacho niya gimoro mamit mopuot maber mong'ad machuok nyien ok chudi. Kata sani an artist to kanyal wunda ne do dhi tanyora bank. In an ng'o minyalo ng'i. Yes. Joka jo bank ka deal gi gik minyalo ng'i. What do you have? Gima koth go. Gima ai nang'o main go. Kech sani nitiere banks moko mopogore mok deal kata mana gi title. Yeah. Did. Iwinjo. But ging'iyo your investments. Main go. Koro wachomo Musa Jakadala. Dongo nya en go maka jo banko chako wuotho. To giyudo nang'o? Ng'ani nigi 1 2 3. Yeah. Koro mangiso ni apoko wachopo level mar Musa kata mana Emma kata. Marema Yeah, iwinjo jariyo. Yeah. Manyiso ni penjo mosiko chandu ji ne akiana ng'o the king of Ajawa. Inyalo chwade ng'a omi trophy kawuono wan gi trophy. Trophy en achiel. Koni ajigo wore dori in dongin msani mar in artist ya Ajawa kanie. Kau trophy ne jothumbe obedo. Chwadno ng'ata achiel trophy. Opije kaili. Mang'anga tere ng'ingi. Wuok ringo gi tere. To koneno ng'amuluoro to kao iwe cha to bane piere to agi ng'wech. Kiriwori ni piny gaida kwanyo kidi. Aguoko ringo mola. Opije kae. Opija. Pod remain to be the king. Jamano go thum. I don't want to lie. Why should I lie? Ajigo kona kaka yini chako thum. Aneno kibiro maber ngeni an gima kura herigo en ng'amok panda dieri. Okay mung apenji tikona mani kuri kona mambe wacho mara but it's okay. Ne wane adieri. Ingeni dhano oko era dieri. Mana an kenda. To kiyudo ng'ama wacho dieri to ng'ano nigi jasigu. Kiyudo ng'ama en usiko wacho dieri I'm very much sure ni ng'ani bro yudo ko stand ga pile kende. Dongan mani wewi. Nikech Mano ane me wachano. Nikech okibi yudo ng'ama wacha dier pile mosebedo ga gi jok mohere. Ikore ri chor giri machiegni kod. Okay. Okibi yudo. To gin joma tin sana joma wacha dieri. Mano mari. Maybe gi. Yes, yare. Ata wacha dieri. Tambi yiega koda. Iwacha dieri nikech gik mine ni wacho ge timore. Kata gik ma wacho timore. Okay. Wadhi mbele. Koro, adwani ikona kaka history mari kaka ichako muziki, maybe ngamo inspire i band michake. Mondo me ibe yonjo mbati nikech gene jawaya be tiwe. Angene kawuono wadwani specify nwa then maybe gimene chako goda industry kind. Okay. Wach manti wach makende en ni thum na chako gi gospel. Yeah. Napuonjo praise and worship kanisa moro kani Muoroni mar Pastor Konani. Kane jonyuol gano setho koro nadong kenda. Nonyuolwa rude, an gi rude na, tachiel notho e mtoka kwa yudo road accident. Koro wadongo wadwa maluwa.
To wadu mwadongo ne enen dala anan town pod atemo manyo. Koro kaka nawuok to nadhi adagi dawo monyuolo minwa nonyuolo scheme Muoroni. Ne en japur niang'. Koro nopuonja adhi school ta the same time ka winjo kumigo e crusade ta seringa dhi athanyora ng'iyo wang' japiano ne. Iwinjo. Mondo at least mondo ai land gi chachand gini ne mitna. Koro dawa noneno ka gini samoro nyalo epo ne school ka winjo ka thum ywak e piano kigo crusade. No bet piny dawa no bet piny sana ka paro no akon nyathini nade. Koro dawa no keta piny mukona ni adwa tudi gosiepna moro ke dhi church idag kode. Koro nyalo land ga gini mano advantage maber. Koro nadhi e kanisa cha Alan piano mos ndalo ni wewe bwana ni to te nyanga pod land ya podo keloge yes koro na ananga ngat matimo kinda nikech kata sani umari ibro neno ka thumbega samoro akaw time mondo thuma obede YouTube manyien nikech ango I struggle me by myself mondo thuma at least odonji YouTube. Niso ni struggle mondo many pesa ichul producer mondo gimoro owuog gi outcome maber iwinjo tadier thum ko wuok tiwinjo kaka duogi outcome maber ji appreciate iwinjo koro nikech ahero timo gimoro with the time to mane mosebedo ka konya koro jothumbe masetiyo go e paw thum ka to be ok ngeny tiyo gi Veni Kamela michako go no chako gi Sami Kijana. Yeah min baby mama ano min baby ne mar Fred wuod mother wacho ni aluongi rembo yes nagona thuma wele birone koro Fred wuod mother ema chako tiyo go kago ni piano wasi Fred wuod mother yeah min baby to ne nokia kata mana piano an manundugo ng'iyo lweta kaka go piano to samine na hite piano ni to podo kangego piano ni maber samine na hite piano ni ihite piano to podo kangego maber awasika anija piano manigolo Muoroni to awasi to aero iwinjo koro but naduga zama sana e ginene e gospel iwinjo ni wero koso dundi mite wero gospel no kwani wacha ngo bwana ni nani kama wewe bwana tokigo ndini preza nushi dagisi bwana yawa ni wewe kata mana mawerni winyo okana we wach Nyasaye okana we joturwe wach Nyasaye moseresa joturwa wach Nyasaye mosegola mabor okana we wach Nyasaye gimora mora ma Yesu miya kana we ne jachien ma Yesu miya kana we ne koda ngimana ma Yesu miya kana we ne jachien gimora mora ma Yesu miya kana we ne jachien odangi nyithinda duto kana we ne jachien mora ma Yesu miya kana we ne umaringi mani kikiwe ne jachien osana manyalo duto ni mora ma Yesu miya kana we ne jachien ni mora ma Yesu miya kana we ne jachien mora ma Yesu miya kana we ne jachien bane no ka ngeni kara ango amoni amona go gospel weri go Ohangla itine Nyasaye but no mark my words itine Nyasaye iwinjo itine Nyasaye iwinjo kata mana jo gospel mine ni gospel go gospel nitiere kuonde magi kale mondo miyo gichopie e gospel ng'ani okuongo sandre mondi okuongo experience maisha ka koro ngima olemeae manyiso ni gospel udok mana ka ngima olemea ne aungo bene wacho ka not aungo ng'ani iluongo ni asang wacho gospel udhi ka koro ngima oselemea koro idwa ni biya jawa no just a question no linga wachni adwa wacho ni gini gikukuno gi tiende okay. Ino ng'ama go gospel
gi ng'ama go secular. Ng'ama go gospel by the way osesandore mondo mi odogi e gospel. Osesandore nikech ineno gospel ma giwero kama kaneno testimonies. Mago testimonies. Kori biri Ohangla ma yud at least yud gimi bro timo. Ohangla ka tiyudo ka samoro an ang'e wer tang'e go gospel no but pok ineno chandruok. Pok aneno chandruok. Ko oningo Jehova ol mirimbe kuomi. To ine chandruok idonje waru. To mar ariyo Ohangla mineno ni dhano biro manyo pesa to joka kabed king'eni tiyo ne Nyasaye. Bineno gigo. Things are not adding up. How? Iwacho ni mondo mi yud iwacho ni kuongi many piny ruodh polo mondo gik moko duto te ne mi. Kaka imanyo pesa te dhi manyo piny ruodh polo ok inen ka pesa nyalo donjo. Omari akoni ni ja gospel gi ng'ama go secular. Jogi are two different people. Ng'ani go gospel mar neno to be mondo bi okonye benge mane nikech ang'o Nyasaye winjo ni Nyasaye ma jaono manyalo gik moko duto. Iwinjo maber. Koro sama go gospel tagolo thum moro moseit to luonga e crusade moro tidwaro miya let's say 30,000 to ja Ohangla kuluonge club moro to go 100,000 ng'ama nigi faida. Jehova be winji by the way gino winji club imi 100,000 church give me 30 jogi walo code jo church walo to ng'ama ne were polo e piny ruodh polo malich makane we to piny ochuchung nen ng'a Lucifer ang'o momiyo Nyasaye nodire piny nen gi sunga ge ng'ai ma un ge Ohangla. Lucifer ne wer maonge ng'ama malaika mane wer moingo Lucifer kendo nogo duonde 20 kendo Nyasaye nohero ma serious tang'o momiyo Nyasaye nodire piny noketo piem gi Jehova to mane gima timore Ohangla fraternity en piem gi ng'ai temadonje ewe lemo kora pane yudo maber ne in kavini kamer wabedo connected in spirit kavini kamer bang wadhi in your pace wate maber ne in kavini kamer kuwero gospel vini no kawer gospel an ng'ama chako go gospel en nyaka nan duweya to poda thin baba poda thin ajaigni auchiel yeah this school baba an we exaggerate gik moke kamer nyaka nan duong bwana ngati penjo ne ati ni chako wer kan by the way nyathina ni kan chako wer kano ja kindergarten ni nyalo yudo ko chako gwaro gik moko kam konie magitumiria okay exaggerate aparo ni gini nakoni kata mane wan first interview nakoni ni ng'ama ne watiyo go mama mane koro ne omiyang' wer maber ne nyaka nan kapod wan dancers ne an dancer ne yawa Yesu timo madam at the same man dancer ne talan piano mina noni duwea la mnyasacha yawa duwea kori neno duwea no oyudo ka nyaka nan osegolo chon manu biro ira ka wende gi nose ga hit nigoge maneli nigogi kaset moro malore ne yes okongo chako kaset ni wiro mane buena ndala mako wore ti winyo kare di goni radio dau ko dio to imine ela roko kiko cha ng'amo konyo compact niluonge ni compact minyo dia omedo timo ruge dio nan di pade mano pod children ng'amo konyo i compact baro jo 2004 buena ngima ne mate ma serious koro utiyo nyaka nan tiyo nyaka nan kapod atin masomo matieko school isomo secondary matieko form 4 Muoroni secondary school to sama natieko school arimbo ngware arimba piko nikech aonge jonyuol dawa bose nindo grade moro malich be onge samora dhi ana beto nyaka niang' makwanyo ng'amo thoi niang' mosetop motiko dwe achiel
ma wiye ni owuore te. Akwanyo siling matin marabuor gi ten bob e bathe kanyo. Kadhe pielo chietho inga matek. Mamacho Mamacha to Nyasaye mane ora mondo adhi afwenye ni ng'ato ni en yang ni. Ikwanyo siling to gi ten bob. Onege kama yien oseber to orwako jacket marateng' gi long marateng' to wiye ni kudi ni osechamo te modong' mana ka dhoge ni. To siling matin marabuor cha sani tek yude gi ten bob akwanye bathe kanyo. Mang'ani otho to pesa tikwanyo gurega. Kose kuonge kwanyo pesa. Maber bere machieth manoinga matek cha na pielo. Chietho la. Olal mubu. Okago kata koko nikech abuok kanye machungi. Ta wuok mos, ka wuok mos ta dhi aluongo jirandwa. Eka Land Cruiser no biro mokao ng'achacha. Seche gi bed king'eni leo dhi school nikech ane mamanyo school fees. Manyalo tero Saturdays mondo at least asom. To umringe wiya ma serious. Noko si bang' kwanyo ng'ane. Ng'awinyo ni kieki kwanyo mago chike luo bwana. Onge gimini temo to onge mago chike kendo ng'ano be onge gimos. Moko na winjo kiwacho ni king'udho law kuma ng'ama tho nitie ni harufu no biro luwi. What is that? Ni ng'udho. Po. Dum to no dum obvious nyaka no po. Idhi hit. Kari ine mene se kwanyo ng'amoto mano no se losi chon. Nane no gi wang'a kama. To niang' ting'eni akanya kakanye. Ino kiwuok kanya ka peny. Mano niya. Achopo adhi pielo mondo chieth na kik negi joma kaliyo. Kech niang' ni koni to nakale kinde kama. To gino inga. To kai madonjo go. Mangiso ni kai ma spirit ni. Adonjo go. To gaida nyaka kuno tadhi kwanyo ng'ani to kwanyo ng'anta lungu jirani kech I was still young. Jirani wachago ne polisi simu ta ubiro to kan. Ure doriere kaka yudorie Ohangla. Ohangla kora yudora ka koro Jetmachi. Maisha olemea. Nikech by the way gima dwa kono jowagi ma jomalomo Nyasaye e nyirombe kata mana jorombe madhi kanisa lamo Nyasaye. Wacha dier mokariambo jotich Nyasaye gi moko nitiere moklong'o. Mano to konge kone kamera. Wach kit microphone e dhogi. Wach ne jotich Nyasaye. Kisomo Mathayo nogolo history mar kuma owacho go owuoyi wi jotich Nyasaye mapuonjo nyirombe. Mathayo 24. They som Asangu bisomo. Ibro winjo. Wao som Mathayo 24. Where we evidence? Mathayo 24. 24. Yes. Ka in gido luto som. Mathayo 24. Kikubi wach ni ajige mano wacho. Winjo. Kal kocha. Mathayo 24. Kikubi wach na jige mo wacho, mumae mo wacho, Mathayo 24. Jotich Nyasaye gi moko nitiere moklong'o. Mathayo 24 wacho. Yes. Mathayo 24. Mathayo 24 Matindo 24 wacho ni Mie microphone. Nikech Masia mag miriambo kod jon Nikech Masia mag miriambo. Nikech Masia mag miriambo kod jonabi ma ok madieri notuchi. Ginitim ranyisi madongo kod onini mondo kanyalore to giwuondgo kata mana joma Nyasaye oyiero. Amina. Kan ma wuoyo koso mume muwuoyo. Ano mama wacho. Ajabu jaloyo. Nyasaye nyalo timo ni ono kata mane diero di kanyo. Kanisa to ber Yesu nosepuodho kanisa nikech kano dhi kanisa to noyudo ka joge ne use kanisa. Mano chwado ji mokeyo nyaka gikgi. But we believe kuom Nyasach ng'ato more than yours. Ikia ng'ano lamo. Nikech wach ni jonabi ma miriambo go nyalo timo nyaka on. Good. Lam Nyasaye tuwe mondo Nyasaye ofwenye omi ginene iluongo nang'o. Omi Roho Maler
mar fwenyo ni kanisa ni ber koso rach. Jatichne matiyo kanisa ni en ng'ama uriere gi wach Nyasaye koso ni ng'ama nigi mibadhi. Kibro yudo the true meaning of the word. Jotiny an adak gi pastor. To nadak gi pastor madhako to chuore nok ng'ama ber. Na pod athino mari we buok. Seche ga nakia kata mana weche mag ndokruok. To pod adhi skul to gine mane gipuonja. Koro jaode ni samoro kano kata mana pesa e bwo kitanda tibiro chwada skul na kwalo pesa. Ka wuok adhi dak gi dawa to gichak giduogo ni pesa chane gi yuda duga e ot. Koro gigi ne antaka pod atin to gigi na kane pacha nyaka kawuono gigi pod still lock ga e pacha. Mane kaka nawera gi wach kanisa nikech sani kata wadhi mane kanisa to pod ok ibiloya gi wendegi. To kariambo nyamera ni nika nyalo shuhudia. Ariambo ok menyi wacho jadier. Kariambo osewinjo gima timo kata mane TikTok. Main kata nyoro ne watimo ga ungu buda wendo ni. Ma inionge gi paro moro ni chieng' moro nyalo duogo kata ma imbi ichak subject. Paro no nitiere but bro gima dwa koni en achiel. Wesa ni podago Ohangla. To gi Nyasaye an mang'e kindwa jadi. Chiare. Nikech ineno Nyasaye makoro rita nyaka kawuono ma ayueyo nikech en no. En mongi kuma se go Ohangla. Vini Kamela Ohangla artist makongo tiyo. No, akongo tiyo gi Fred Woodmother. Then wagoe gi Sami. Police olawa to Sami ringo ga jawa to koni yeka itakoni ni ba. Bol gino piny ka gino mano tiuta. Emomiyo police gi idhi yudo no make tan no komaka. Oringo kama tukicha direct. Seche gi ng'eni ng'ato biro gi beti to setongo lwet ng'ato mochoto lware lo kethne e club mane wantie Muoroni. Koro Omari jo Ohangla mabor. Ng'ato kiki neno chopo kumo chope no to winjo maber. Adire Koro an achako to gi Fred Woodmother, then wadhi Sami kijana, then walwar kuom Vini Kamela ka, then kwaselwar kuom Vini Kamela to wachwade gi Javan to kura budho go kabisa. Kawe Javan ta chaka chwake gi Tony Ndiema makoro nyawi mogik te kwa chwado meka. Isea band. Yes, band nitie. Bare ndhi mbele mari makati lunga mana sani niya ba wawinjire pesa di to wanyalo dhi tiyo to bro koni ni ba wabiro. In gi thumbe ati. An gi thumbe 21 sani e YouTube, videos 3 to gi audio 7. Manyiso ni in gi thumbe manyalo ruo piny. An gi thumbe manyalo ruo piny mari. Nitiere manyagolo manyien 2 cho trend. Oera mbala to iti ng'eyo kaka nodhi. Macha to nera. Okay, ojina chie. Ojina chilo. Malima mugina. Namakuni microphone. Nyathino okabi yonjo ni penjo maro wadhi mbele. Piano karibu. Dunga ni ojina matikari. Kimakna. Ajigo wuna nuri biro ginduma. Anina tengu janya mwere biro ginduma. Midhiambo. Asango bika kego. Yoge miala chingunu simbo malo. Unyuola jaber. Tiutano ni koko. Eni ki koko wea. Duno na era mabodo ngadagi. Ani nyakwanjo la mwera mabodo ngadagi biro keta etem. Era mabodo ngeras na biro keta etem. Hey!
Walema lema mama gikinda. Walema lema mama gikinda. Anyathino kao pacha mama. Karango michena toponi ngima. Anya duno jaber. Era machwero piwang dunga dagi. Era machwero piwang dunga dagi wachno. Era makelo alsas dunga dagi. Era makelo alsas dunga dagi wachno. Era mamiyo ng'ato paro dunga dagi. Era mamiyo ng'ato paro dunga dagi wachno. Hey. Ani chogo nyathigi Celestine taheri maradier. Ani chogo nyathigi Celestine taheri moromo mem. Ani nyar baluzingeni era mbala nyalo inyo ng'ato. Bingeni era mbala nyalo inyo ng'ato. Bingeni era mbala nyalo loko ng'ato neko. Ani aduno jaber kiki fol gi nyiri moko ma fol gi pesa. Kiki wuoth gi nyiri moko ma fol gi wallet. Jomwandu gi jo pesa moko nyalo bedo jo Airbnb. Jomwandu gi jo pesa moko nyalo bedo jo Airbnb. Jomwandu gi jo pesa moko nyalo bedo jo Airbnb. Jomwandu gi jo pesa moko nyalo bedo jo Airbnb. Kinagi geno matimo javeri nyiri. Javeri nyiri angeni mbele biro ndisore mamu. Yok tuma kalando biwa mae kodi matin. Kalongo longo nyameri nyiri ne watugo kodi mam. Tokato mari naspenyo niringa nango giera. Tokato mari naspenyo niringa nango gila. Jera pinyo ndisore watimata. Jera pinyo tueleso watimata. Walema lema mama gikinda. Anyathino kao pacha mama. Karango michena toponi ngime. Umari pinga donga dagi. Era makelo alsas donga dagi wachno. Era makelo paro donga dagi. Era makelo paro donga dagi wachno. Omari tumne mapokelo soga go content. Akiani ritango. Era machwero piwang donga dagi. At kiki kete YouTube bani ngeni tumbe go bedo registers gi music copyright. Susumila Mondi yudu skiza tune mari susumila mogo koda ungo wuda wendo. Dista aboro achela rio star. Abirio abora ngwen hash. Nyamuka maremo susumila nane. Tuset susumila baya ungo wuda wendo wasiyo skiza tune. Dial star 812 star 784 hash. Kalando bango chunya e. Nyathino yecho chunya e. Oteni usinikodel tien luo trending nation. So yes. No, kwa kikonjo kakilungo tumne YouTube. Tumno ilungo ni herambala. Tumno nagolo ndalo mane nyako cha nonege Airbnb mano trend cha. Yeah. Koro bai momiyo noshika kabisa. Yeah, era machwero piwang donga dagi. Then oduogo winjo kacha na dundo jaber kiki piem gi nyiri moko ma fol gi pesa. Jo pesa moko nyalo bedo jo Airbnb nyalo teri Airbnb tibedo slaughtered. Alright. Yes. Nitiere gik moko maricho moteme ajawa ka to un tuwero gik mabecho. Ang'o matimore? Like inyalo dendo nyako kaka in. Kaka in donge. Idendo nyako malich ka ng'ama nyalo bedo gi dhako achiel. To jo ajawa pok no bedo ga gi dhako achiel. Ang'o matimo? Like ang'o matimore momiyo message mo pass you are not using. Omari. Adwa ngisi gini kawuono kendo adwa ni imake maber. Aya, kamera be ready now, be ready. Gimomiyo giwero gik maber to gin gitimo gik maricho, be ready. Nyaki ng'e ji gi jo.
to nyaka ing'e pogo ng'ama okale shida gi ng'ama gimoro poyo. Okay. Ng'e ji gi jo, to nyaka ing'e ng'ama okalie shida mondo koyudo gimoro otiyogo maber gi ng'ama opoyo gimoro to tiyogo marach. In itimo marach koso in itimo maber? Waweru wakike jogo. An asekale shida, obvious atimo maber. Pok ayudo pesa. Pok ayudo pesa. No, kila ng'ato nyaka pak mana ludhe. Kata obedo mana ni ruadhi goyo kacho ginga chunga malo wadhi loyo. In gi dhako kosi onge? Ma kamera? Aonge dhako. Ma kamera? Aonge dhako. In gi ng'ama engage go? Aonge ng'ama engage go. Nyaka kamera nyiero. Ito nyiera ya ngolo. In totally single? I'm not single, I'm dating. Okay. Nikech kika wuondi niya. Niya nyalo wache social media kani I'm not dating. And you know it very well, you as a celebrity. I cannot say that. Toki date ng'ata chiel. I date ng'ata chiel. Ng'a? Ko ng'ata chiel tinyalo luongo nyinge ni Lilian ade. Oh, mano gimok anyal luongo. Eneno kumitera no, ok abi wacho. Kech kata insani gi thoro ng'ong inyalo wacho kania ata date ng'ane. Mari ka ino mari murwa ko gudu mang'iya gi to kwa. Ana wacho. Wache. Ana wache kamera. Ide tinga. Ana wache kamera. Kiki det ng'aminge maber niya, ni kiki luo kiki exaggerate nying. Kata kiki forge nying. Awache kamera. Maler. Ni an to pok na date kata ng'ata chiel. Be ginyalo biro e kamera ka. Koro ing'eni ka wacho na date to nyiso ni aumo jok mang'eny. An ok a date. Ng'ama date obi. Ma LTN iwach ni umari date to tamore kamera. Ok a date. Koki date to mano nyiso ni kare nyiemo. To dhi. Amanen. Okay, wan gi ji adi? Gi adek. Wan gi ng'ama ero, mano first number one. Wan gi ng'ama biro mondo tiek ne last. To dhi. To wan gi ng'ama nyako kobiro once to kositiko aja ne to dhi to bro kole bang'e ni duogi nuoya. In kanye? Ana date kenda ero ng'iso ni pod nyota mare ran go. Omari wabro dhi mama ber kakineni wadhendo. Koro in kiwacho no kidete mbele kamera ng'iso ni go to dhi to chieng' moro bi awinjo ka chiek matek. Bro. Koso mari bochok chiegi. To koko chiegi to ng'iswa kaka wuono. Niya, ato jowadwa ok achiegi. Iketho gini. Awacho ni winjo ka kunga wacho ni adieri ema nyalo set free. Exactly, yeah. It is true. Yeah. It is true. Kapod wan mane e laindu mar tich ni endi, nitie gima ji wacho, dho ni okuja wache ga kamera, but in nikech at least wache dire, kia kaka inyalo wache, ni nitie kaka iloso ji. Iwinjo mondo mi kore ke gotho. Ineno nitie kata beliefs moko mondo ni dala koja chendo ni kiguro machine to kia ng'ato nyaka tho, kia koko keti yie, nyaka kia luoki yie, gik moko machalo kamano no endo. Gini wawinje thum ka, to an okan poka bedo ng'ama go thum madonje stage. In kaka ng'ama sani donjo kendo in gi band ne kendi segolo thumbe. Ose losi kosi pang losi. In terms of juok, koso in terms of juogi, koso in terms of witchcraft. So long as ni en loso, maybe inyalo wacho ni losi gi jolemo, ilosi gi ajuoga, ilosi kidala, like any type. First of all, Umari Nash, I am a Christian. Pure Christianity. I don't involve in such kind of things because I don't always believe them. Asego thuma ni kendane no kadhi maber. To ayudo ji mabe samoro dwana wergi. Mar ariyo, an pok naromo kata mana gi jalemo moro kama ng'isa ni adwana losi nikech I don't believe on those things. So me, kara ler. But jomoko ti believe ni loso. I don't know nyasach ng'acho gi kuma ng'ato wuoth dhiye. Mato kika wuondi. Story notice winje we fail ka. So many rumors, but I don't believe on those things. Me myself.
Maybe kama changamoto abro yudo mbele. Machuno ni donje. Ok ni machuno na donje. Me by myself, I don't engage myself with those kind of things. Kech ka fwenyo ni nosip na to the wrong direction, I will not allow you to take me there. Iwacho ni nitie joma ng'eny mabende ose make it through day, yudo ka dayo nyiewo negi gari, maybe Audi, gine gik mang'eny ma maybe dayo no nyiewo ne ma waneno, maybe dayo yawo ne ng'ato studio, dayo nyiewo ne ng'ato gige instruments. Kawuono kontie ng'at moro maneno maybe from US or from any other place mowacho ni kijana na winjo kaka wacho ni en singulo data wanyalo bedo kod relation to gimoro moro modwaro mar band atimne. What is your reaction on that? My reaction kaka seneno kaka degi timo jothumbe, I will not do that. Sorry? Gitimo jothumbe ni? Emomiya koni niya, kaka seneno kaka social media timore, gidegi kaka gitimore gi jothumbe. I can't engage myself in such kind of things. To kidwa konya, to konya, tera duka, nyeuna gigo, rishito bed mara. Instead, yudu ka gothum nikech no achwanyore matin, kori biro pudho na piano stage. Ipo vya nyono gini, gipudho ga. Nyon. Apo nyono piano. Yani joki kauka nyaka piano mariji. Aseni no mang'eny. Kara ate mwedayo. Ate mwedayo. Koro, iye dayo nyalo nyiewo ni. Ineno gisani, Umari, gisani ng'ato kdia ng'unda ni ya, na jego, dayo moro biro na jego, adwa supporti, but adwa ni bed gine ne chalina. If you want to help me, if you want to support me, ka watera duko penyana jigu yenga ngo, aonge piano, nyeo na rishito bede nyenga. Migi namba. Yes. Migi namba ni. Aminga namba na? For support, hey, not for date. Not for date, only support. Nikech ineno kuma chopeni. Aseloso nyenga, aseloso ground. Niwinja? Aseloso family. Lenga. Aseloso nyenga, aseloso ground. Mane gima muhimu. Family go biro bang'e kuom ng'wono mar Nyasaye. To keyo marach mar satanic mondo miyo misleading kata mondo miyo oketh ngimani. Nitiere de moko mabiro ketho ga ngimani. To nitiere moko ma Nyasaye makele ngimani mondo konyi. A good helper. A good helper. Not mondo mi date. Not for date. Well, lamo Nyasaye mondo kelni dayo moingi gi age nikech pesa. Tima tek mondo yud pesa ni mondo jogi oluori for support. Heshima, respect. Good. 0792 Degi njok mande ko namba mos 07 to ngene gisendeko wach mara riyo maluwo 07 92 1818 72 0792 1818 72 Dayo kugocho sa uchiel utieno Abro mako nikech an pora nindo kenda ndika ng'wene duve. Duve. Nyaka ne ket duve. Ande Karamedo giti duvet. Porin gisei. Be nitiere scenario ma bende osetimore thum kaende gi jathum wadu ma wiyi ok ne wil godo kata ma pod iparo. Though ne sewene kata poke wene but nokotimo ni maber. Yes. But machano timore kinda gi producer. Producer ubende kingeni jawer to sama jathum biro golo kuomi hit song weneno ne chuki mane gima pok ne jogi wuoye to kemo wuoye LTN mopande nyanyolela churi kuchu wuo gi producer kona producer no producer kineno ka jathum biro golo kuomi thum madhi hit to imbe ne in producer ma jawer weneno kod chuki weneno gi ng'ano nyadhi nikech samoro obiro mondo studio ni no otingre malo to sama kata mana client ni mobiro record thume madhit ni nyalo kelo ni client moro manyako to wedhi sero nyako no kigogo jathum mokelo ni nyako no mondo record
nyako no nogochona mokona na jigo to kara producer mitera ire no chal nade oweni wadate kodi ochako thuwa kodi oketho kinda kodi. Sama sekelo ni badam kata kating'o nyathi ma nyako ni makelo ni to dwa wer. Kidware sere by your own self ka in producer. Wedhe gi nyinga nikech ane makelo nigo. Wedhe gi nyinga na jigo wuda dori kama watiyo kode kato kama. No. Sami timo kama tano kadate kode to bro biro gona simu nikech luoro mane kinda kode. To bro explain ani yawa to kari kila kumachal ma pesa ta chiwo futeful ni. Imagine producer no ne kao pesa matin. Ta wugi nyako no makone niya in chul 10,000. Obro mi nyako no bro mi. Momiye pesa no ba nyako chochako miya 1,000. Mara mama korago. Koro nyako no kosechulo pesa idwa sable. Nyako no kosechulo pesa ne to chako thuwage nyako no nikech koro neno ni achodo nyako cha kora tero ni nyako cha. Koro chako thuwage nyako cha. To beno succeed moneno abwaye. Nyako cha nyako mataf. Nogo na simu mokona ni ajigo waluore kodi for so long. Nokia ni wangere gi nyako cha for so long. Ma we can even not date. Nyako cha ngama ne gidala ne ni gichuore. Ange nyaka dala ne. Adhiga nyaka kachuore. Kanyo mo bed gichuore. Computer ki magina ma piano kikiwa. No. Let me talk, my friend. What is this? Producer to onge ka koro ka waka gamba. Magiringa. Wade, emumia korinia kaji dhingado. Emumia korinia. Ok ngado ka LTN. Ok ngade. Wade dhi ambele. Kasi kelo ni customer madwa timo interview mari ten nyathi ma nyako mana neno kama nigi sianda. Yeah. Kaka an maero. Siaya ka. To kiwache ni okichake luora. Ma nyako no chako chuli nyaka. Imagine gima fani ni ochuli. Tichake luora dhi goya gi nyako ni. Chulo pesa ma extra. Ma extra. Kech na dwara bere. Idwara bero to mil 10. Dongo chako medo ni tinge moka deki wit ewi 7 cha. Mangiso koro gino bedo 10. Ma anbo chako 100,000 kona na jego. Kendo chingna mana record nyaka. Makone ni yawa. Jaber nyabondo. Record tu. Jamani jama ber buruluso ni thu. Moko na jigo. Atras di nikech ni momi abiro ka. Pok ni letaga down. Kimomi one nyako ni luwaga. Na tim ane mana record ega ka producer moro. To producer cha odhi ogo enoma. To chako biro yudo kati studio moro. To chako luwa koni. Tan machaka record. To koro trust nani anama timo negative maber. Wana wano siepi. We just friends. No se invite aga nyaka dala nemo yangu na gweno. Kachuori ni tiye mwagombaka kaka msani. We are not even dating. To boy ni, en kasekelo ni client o chako luoro, di sero producer ni. Di sero nyako ni, yes, client ni. To dhige nyinga. Kuro, producers. Wayanyi ni specific producer no nkech kigo producers to kori keto gete. Producer monotimo no. Ma ajigo buda dorio tam uluor luongo nyingi no. Okabi luongo nyingi. Chiethu guo. To kiyanyi. But nichi kona ni ano kangera thum. Ngamunge ya thum onge. But gimadwa koni ni samori nyalo bedo ni ingi experience Ohangla music moinga but ondamo masego kodi nyalo yudo ka kendo koro ayingi. Kech kwa dugo kata mane thum sanin koro wadwa somo gigi. Tebro yudo ka yingi. Koro okaero yuarwok but akwayo naseweni kila ng'ato rulainde, kila ng'ato titije, but gimani timo nok ber, iwinjo. Koro Omari Nash. Yeah. Wan gi challenges abilago be music industry ka. Yeah. Producers moko nitie manyalo discourage upcoming artist. To gigi no chako timore mana ka koro nagolo thum moro miluongo mano trend cha. Eka koro chako go record. Winjo. Manyisi ne ngima recently here. Yeah. Mano kelo nyaka chaos mang'eny seriously. Winjo. Aroni koti kubikon joge ni hiu dinange social media handles then kanga to dwano pang kodi show in gi manager ko so number mini chiwo chogo chuni direct. No, gisani poda onge manager. Yeah, to number mana chiwo no inyalo goyo tiyuda direct. Ajigo wuda dori yudore Facebook, ajigo wuda dori yudore TikTok, ajigo wuda dori yudore Instagram, every platform medias bro yuda. Right.
Kenny dongi jok moko minyalo miyo big up samwati eko nikech do walore. Yes. An ka gi Vinicius nyakwaro kebe. Vinicius nyakwaro kebe. Mano siepna ma support ahinya. An ka gi Engineer Woodzeki. Mano siepna ma support ahinya. An ka gi Nyasuba Jato. Mano siep JJ Subanis. Ja. Yo mlich. Mano siepna ma support ahinya. An ka gi Quinta Okiyo. Mano siepna ma support ahinya. An ka gi ng'ato niluongo ni Joe Lester. King Joe Lester Jets. Mano siepna ma support ahinya. An ka gi Atoti Sungri. Mago siepna ma support ahinya. An ka gi ng'ami luongo ni Awiko. Awiko wuodinde undwe manade. Awiko wuok Abuoch. Awiko jak Abuoch. Mano siepna ma support ahinya. Nyakwaro kebe Vinicius na se luongo. An kae gi ng'ami luongo ni Chogo nyar chali wiyo kani wilo. Chogo nyar chali. Mano nyako and a half. A girl home and away. Yawa mama no. Toto ni toto. Mama no Nyasaye be mondo gwedhi. Jaber mama nyo pesa ne kende. Iwinjo mama no. Nyasaye be mondo mede. Nyasaye mondo gwedhi ahinya Chogo nyar chali. Chogo nyar chali Nyasaye mad gwedhi kata no kidwara kamano. Java ni gwedhi ke Nyasaye ok watna. Sawa. Kurigere Nyasaye ok nyawe gwedhe nikech ok odwaro. Nyasaye nyaka gwedhe gwedhe. Kabisa. Koro mage jok makwanogo mosebedo ka chung koda. Ambe meda kanye list. Marinas. Marinas. Marinas kiboko yao. Jadieri makende. Tiri ng'inyi. Ogwang' ringo kalelo to ting'o gweno e piere. Gweno machalo bando. Mari the truth matter. Kabuwe motimango. Where you go? Yes. Koro manen jowadwa. Yes. Ungigitiki subscribe to YouTube. Subscribe to my YouTube channel. Ibro yuda. To mage nyinge akoni go malungo rago YouTube. Wan kaga wiko. Wiyo kinya wil ga wiko. Awiko bi mos jopeny. Awiko bi mos joge done. Mano siepna mamikayo. Mano jathum. En mineno nyanyi nyaula nyaka lanji sani. Awiko kit namba nyono. Erokamano. TV na hata kwenye una lunch. Yeah. Erokamano. Kake nyewe. We moni tika moni interview. Lunch break. Ange ramos jope. Erokamano enyama wiko jichopevu. Wood Siaya. Upcoming artist. Kidhi kamora mora. Ibro dagi nying mara wiko jichopevu. Wiko jichopevu. Idonje Facebook, TikTok, YouTube. Ibro da wiko jichopevu. Kudonje YouTube kacha. Search wiko jichopevu, subscribe, like, comment. In gethumbe kono. An gethumbe kono. Ibi manyo kaka LTN mondo koro wa mi 2 hours. Iwuoge jopeny. Sane to gidhi adhi many awiko jichopevu. Hivyo. Imbi go Ohangla koso gospel. Ago Ohangla. Okay. Sani tiyo gi ng'awa. Sani to dawo kang'isi ni pod atiyo gi ng'a. Sawa. Erokamano. But wange maber kabisa maybe manywa tich 2 kata tich 4 chieng' mokudhi tich one game changer. Bigo mbaka 2 hours. Erokamano ahinya. Agwero kamano. Nyakore mo kaka winjo kanyo no endo ne wan ka ende gi wasani mang'eny kabisa kaka winjo kanyo no endo to gi jok mang'eny mabende ni tok kamera mokwa tango ni iluongo ni VIP gin nyinge gi mideso matin kanyo no endo gine magi en shwani to chiemo nango ere ka kwa dhe oko ang'o mwatimo wang'wa nindo kanyo to wanindo gi ng'a wanindo na gimo michelo kamano no endo wan gi jok mashuguli kopo ni kamera dang tang ni chien kanyo dangine akasto wan gi Saira Kus Gwarana mabende chunya ne gombo ni utieknwa interview ni kanyo ni endi Jose penje ni bwana nyaka nwa ne jago ni endi Saira Kus bitiek interview ni endi mondo miambe koro ayue mosa jo piny kitieko go interview Gwarana bi mos jo piny kitieko go interview bi koni bia donga ko ni one interview wise and cut wado ni jinena na kamano jinene na ka yini office ka wono be ka giwinjo maneti
mopande Inyenyo elela. kaburi koni gicha kama were kon. Nyakwara Mugajuang ma eluongo kanyo ni Syracuse Peroperas Carolina County Gualta Guarana Guatemala Prothrombin Thromboplastin Fibrinogen Fibrin. Mae jalno endo ma osebedo behind the scenes makelo ni kanyo adverts mag LTN, watimo kanyo voiceovers kaka mano wachi ni LTN mopandi wanyenyo elela. Mae en Syracuse Guarana mwenyewe akoni ni manakete kaendi mae en LTN Luo Trending Nation kama mopande wanyenyo elela. Erokamano. Mondi yud skiza tune mar kinda gi tich mogo kod Uncle Eddie. D-Star aboro achiel achiel star 923 hash. To set kinda gi tich by Uncle Eddie as your skiza tune, dial star 811 star 923 hash. Apile kinda gi tich ema walando ba. Ipile kinda gi tich ema walando ya. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.